gona maber lek no bro chopo kare FCPA ma en chenro mabende wasene kinde mokalo ka sirikal keto Youth Enterprise Fund ntiere moko mano osebede kinde mokadho to weche gi nodhi molal ang'o mowinjo bed ni timo ng'anya gi sirikal mano ni chenro ma kama adieri okonyo joma yude erokamano ahinya aparo ni gima nyalo miyo chenro gi obed ma sustainable ma nyalo miyo bang' kata mana higa moro achiel kata higni ariyo wawach ni ei dhano kata mana ochopo 8,000 mano omi pesa mar nyota ni atamalo kata mana 40 mar jogo tieni dhano 4,000 ohandgi pod dhi nyime kendo gidhi nyime gi ohala mane gichako dwaro ni sirikal omed wuotho kodgi kanyakla nyaka gimed ka gisiko giluwogi kik bed abeda ni no miwa pesa koro sirikal odogo gi chien nyaka koro kaluwore gi migawo mar sirikal mar MSME gi counties wagi gimed luwo ni to jo ohala gi dhi nade bende nitie kuonde ma gin gi ng'ikruok ma gidwaro kony mondo mi gigo tegno ochalo mana kaka kipidho yien nyaka imed olo ne pi kodong momok maber bang'e to biro dongo kende adieri makende ni chenro kata mosebedo chien kata Women Enterprise Fund kata mana Hustler Fund nitie joma osedongorego mak mana ne gin atamalo matin thoth ji yudo ni ok gidhi mabor nikech puonj kamoro ok omiu makare gima mor go gi nyota ni ikuongo ikawi mapuonji mondo ing'e ohala ni timo nade ere kaka ipogo mwandugi omiyo mana achiel kuom gima miyo chenro ni dhi nyime to kik orum gi kawuono imed parnegi imed luongi kata iloso ne gimiluongo ni focus groups kata mana e ward kacha ka un jonyota e ward achiel kata mana dhano 20 be nitie thuolo ma ubede piny ugoye mbaka ulalru kaka ng'ato ande dhi mano biro miyo umedo jiworu kaeto ubiro puonjoru kaka unyalo timo ohala mak mana ni pinyni nitiere dhano ma bende kata imigi amiya mwandu ni ero ng'ato mi marom dhi tima to kata mana muma iwacho ni nitie joma nomi to en okawo mare to oikelo nitie mano dhi okawo mare modhi timo ohala momedo to iyudo ni ng'ama ne mor mogik ne en mano iko mare locha ni ruoth na ng'e ni nyalo biro ng'ama ger gir na kano kama to ng'ama no paro mariek cha kendo no mede e kaka idhi med joma dhi tiyo gi margi ni maber gine grant mar nyota ni en mana ranyisi ni opuonji kaka inyalo timo gimoro kinyalo kawo basics gi madonji ni maber to ni koro gike okang' ma kata ka koro dhi e bengi to bengi miyi pesa gima kamoro jowa ok ong'eyo bank ok miyi pesa ni in gi pesa gi moko kata in gi security ni an gi logbook kata an gi title deed bank miyi ni paro ma in go mar ohala ni ben paro makelo ohala nikech title deed ok nya chulo loan to logbook ok chul loan en ohala mitimo ni sa idea business ni ema chulo loan te mag dongore omiyo ka rawerewa matindo gi oketo pachgi e gik ma owacho ne gi kasti gingi motegno ka to an gadieri ni gibiro tegno gima sirikal nyaka tim eni otim tudruok machiegni gi jolony mamedo jiwo kendo support jowa matindo gi mondo mi otimnegi monitoring kendo mondo mi omigi gimno ni support ma ongoing mondo mi paro ma kamoro nyalo gwenyore ikonyo gigo to jogo ma bende nie counties kata motelo ni counties marowere gi dhi time ohala bende nyaka bede kata gi dashboard gi moro ma in kaka jatelo ma governor in gi waziri motelo ne migawo motendo gi ohala kawe nyinge gi imi bende waziri obedgo so that gine ni to ere kaka wamedo jiwo jowa matindo gi mano be ka gibiro medo dongore omiyo en gima nyaka watie kanyakla FCPA ntiere